Nyakoramgaji wang pogruok mar paro medore riwruok mar Kenya Kwanza kaluwore kod wach ni moko kuom duond buche riwruogno winjore owuo. Kaluwore kod paro no, moko kuom jokanyo mag duond bura mar Amani National Congress ANC kaunti ma Kakamega riwore kod UDA motelie kod jatenda piny Kenya William Ruto ka jokanyo mag ANC ma Nakuru to ramo ni ok gibiyie mondo miwuo duond bura no. Magitimore ka duond bura mar Ford Kenya to koni onge winjruok mane giketo ne gibiro riwore kod UDA bang' yiero mokalo. George Bati ne waler motenore kod wachno. Ndalo manok bang' jagoro maduong' manyien mar UDA Cleophas Malala golo wach ne dwaro nitie mondo nywan duond buche manie riwruok mar Kenya Kwanza kendo los duond bura achiel. Paro mopogore opogore medo wuok kowuok kuom duond buche ma jokanyo. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar Amani National Congress e kaunti ma Kakamega osiro lwedo Malala kendo lando jwango ANC ka gidonje UDA. That we gathered here today are leaders and aspirants from Kakamega County in the just concluded election have resolved to join UDA willingly and fully behind the President William Samoei Ruto. We agree that Kenya Kwanza must go to the next election as a single political party. Weche mamoko kuom jokanyo mag ANC moriwore kod UDA mar William Ruto wacho ni Malala biro riwo imbo mar Kenya kendo kelo dongruok. Nyuolo penjo kadibed ni nitie ng'at mabugo tie Malala mondo ene mobed kod duol e kind jotelo mawuok imbo mar Kenya. Malala ana uwezo wa kuleta watu wa Western Region pamoja ili tuwe katika serikali yetu. Na tunahakika tutapata maendeleo kupitia kwake. Sasa hivi Mheshimiwa Cleophas Malala ametupea mwelekeo ya kwamba chama ni kimoja na hiyo chama ni UDA. Magi timore kinde ma jokanyo mag ANC Manakuru umo igi piny ni ok gibiyie mondo wuo duond burano kendo ni kara donjruok gi buche mag siasa Kenya Kwanza winjo chop singo mane giketo ne jopiny. ANC will not fold. This is a party that is built on principles and it's been in existence even before UDA. And therefore, if any party has to fold, then it has to be UDA folding to join ANC. What Kenya Kwanza government should be looking at, and more especially the UDA party should be looking at, is to ensure that they are promoting legislative agendas in the National Assembly, in the Senate, to revive the economy of this country. Not looking into issues of faulting parties or not faulting party. Saizi sio wakati ya kuanza kukimbizana na machama na kusema coalition ikuwe moja. Saizi tunataka tuangalie watu wetu wanakufa njaa, watu wetu wako na shida, watu wanahangaika sana. Duond bura mar Ford Kenya kokalo kuom seneta mabungoma Wafula Wakoli to ramo ni Ford Kenya ok bi wongang kendo ni onge winjruok moro amora manyiso ni duond buche mane oloso Kenya Kwanza ne nyaka los duond bura achiel tok yiero. Napenda kuhakikishia Wakenya kwamba chama cha Ford Kenya kilikuwepo, kipo na kitaendelea kuwepo. Chama cha Ford Kenya ni miongoni mwa waasisi wa muungano wa Kenya Kwanza, na mkataba wa Kenya Kwanza hakuna popote ambako tuliandika na kuandikisha kwamba tutavunja chama cha Ford Kenya. Kaunyiso jotelo mawuok masawa mar Kenya mondo nen mariek. Jagoro maduong' mar Jubilee Jeremia Kioni wacho ni walo Malala kaka jagoro maduong' mar UDA nyiso ni jatend piny chal ma osechako loko ng'e ne masawa mar Kenya kendo chako sero gwenge mamoko motelo ni yiero mabiro. The appointment of Malala tells the whole story. William Ruto is interested with Western Bloc, and he's also interested in trying and see whether he can get something from Nyanza. It is the head of his interest in Mount Kenya. Malala is to replace that block of votes that did not come from Mount Kenya. And it falls within the scheme of things of trying to kill Jubilee, so that those within Mount Kenya are left in the wilderness. Pogruok e paro mamedore e wi duond buche siasa manoloso Kenya Kwanza koro keto riwruogno kama tek mar yango ne oganda jo Kenya ni gibiro tiyo kanyakla maonge pogruok moro amora nyaka e kinde yiero maduong' mabiro. George Bati, Ramogi TV.